Gin gik moko manyalo wacho ni wuok achiel kachiel, en gimoro ma nyalo wacho ni kadhe ka wuok kuom ng'at achiel kadhi kuom ng'at machielo. Nyalo bedo ni gi nyithi nyiminega moko mantiere kumoro, nyithi owetewa mantiere kumoro, jiranda mantiere kumoro, kaseng'eyo ni opira makama kan kode ta abedo kanyo kan gi mirima mamalo. Oganda moko nyalo wacho ni oyo, kata hinde mag siasa gik moko ne timore mathoth, ng'ato koni oyo lala ya mirima ni igole agola. Koro inyalo gole yo machalo nade ka gikone. Magi nyalo bedo ni yore moko mitiyogo kata e sikul. Bende un gi thuolo kata mag chwalo weche makamagi, nitie life skill mipuonjo e sikunde kacha. Nyithindo gi kodongo ka gi jo mirima, achiel nade makama pod dhi bedo kodwa higni mabiro. Inyalo tiyo yo machalo nade kachako sani kata gi lai ma sani mano mar CBC. Nikech mae kama giwuok ka gidongo ka gidhi malo, moloyo ka sani waneno ka gia malo ka giridore piny. Oti gi yo mane? Giidh malo ka ging'eyo koso warit jogo man malo mondo otere piny koni kuom jogi makiaye? Wanyalo timo gi both side. Nikech kama wasechopo nitiere jogo mosedongo to nitiere jogo matindo. Koro kwachake ka gitindo ema yot nikech nyathi dongo kong'e ni ati mirima kochopo kiwango ni to nyalo hinyo jogo mahero kendo nyalo hinyo an. Emomiyo gima watimo sani gi mpirani asebedo ka mentor jok ma kibira nyiri matindo, mentorship. Korido ni ati gima watimo wabete circle gokinyi ka waromo to ng'ato ka ng'ato diyo mpirani. Koro seche ma watimo exercise no inyisani okay inya iwacho nyinga Violet Ochieng, an gima wang'o yama gima miya mirima en kama kama. Tiwinjo iyudo ni ati seche ma gi squeeze ball ni paro gi ok en kuma gima giwacho lakini gi release. Okonyi mondi release yourself. Koro at the end of the day iyudo ni ati mirima norumo nikech ishare kod ji kuma iwinjo ni ati in safe, ishare kod ji anxiety ma ingo ama mirima ma ingo iye to okonyi mondo igole. Emomiyo anyalo wacho ni onego wachak kode ka wan piny kocha, lakini jok ma malo bende onego ng'e nikech jok man piny ni rango jok man malo, to jok man malo go nyalo konyo jok man piny be. Ma en mana opira, ng'ato nyalo penjore ni kana gi mirima mamalo tadiye mayieche abedi gadiye ot ponono nikech mirima nyalo bedo mopogore. Ng'ato nyalo make kama to kodiye obiye makata gik mantie kata ka orumo te kata ko yieche mowite. Nitie yo machielo bende ma ng'ato nyalo tiyogo kata kirange tidiye yo machalo ne be ng'ato nyalo bedo abeda kacha en pache nitiere oparo mana gik moko mopogore, onyalo kawo kata pira chako bayigo ogoyigo mano be chako hinyi e kindegi duto. Emomiyo waloso mpira gi material makata ka bayigo sani to kibi winjo lit moro nikech ne wang'eni ati seche moko asira no nyalo bedo mang'eny to ng'amokoso nini around. Koro iyudo ni ati material mwatiyogo katidi gi strength marom nadi pod oduogo kuma entie. Koro ok en material manyalo wuok kama nyalo rumo. Kas material bende en karatas kata kin gi kogno matek manadi dake yod. Lakini me en mana achiel kuom gigo ma wanyalo tiyogo. Lakini ber ka ng'ato bet piny mondo rang ni ati ang'o matiyogo to konya for the best. Yes. Yore mamoko nyalo bedo mage.